Weche mag ohala migao mar pur, pith kod jamni kod rech kotenore kod riwruok ma Latis dhi nyime kod jiwo okenge ma duoko piny kethruok mag rech mosebedo ka kelo lal maduong' ne jolupo. Ma otim kokalo chwalo tiegruok e yore mag rito rech kaachiel kod keto ler. Lipod mogol kod migao ma pithre e kaunti ma Migori yango ni jolupo, jopith rech kaachiel kod johan rech yudo lal mar 40% mag rech nikech koso yore makare mag kano rech. Jolupo, johan rech kaachiel kod jopith rech mathoth osebedo kod pek kano rechgi e kinde ma girito chiro malong'o. Mae osime moko kuomgi uso rechgi nengo moyweyo ka giluor ni poni koro gibudho to gidhi kethore. E okang' mar duoko piny lal ma jolupo, jopith rech kaachiel kod johan rech osebiro kayudo nikech kethruok mag rech, migao mathiedho e kaunti ma Migori kawo tenore riwruogno mar Latis dhi nyime kod puonjo jolupo, jopith rech kod johan rech mamine kaachiel kod rawere e yore makare mag rito rech mondo koro kik gikethre. Wasebede training for like 5 months mono chako ng'eyo godo program ni, kendo wasebedo gi jopuonj mopogore opogore e yorwa mar rito rech kendo kaka inyalo kaw rech. Gi sani kendo wanyalo yudo kaka wanyalo tiyo gi handling methods kaka tiyo gi gloves, luoko rech maber, tiyo gi yore mabeyo beyo mok nyal miyo rech kethre. We are looking forward to improve productivity. We're looking forward to better prices for their products. We're looking forward to more empowerment for the young people, especially the young women. E bwo chino ni bende jopith rech koro ipuonjo kaka ginyalo pidho rech mabeyo mabende koro nyalo miyo gir chiro e piny Kenya kaachiel kod oko mar piny Kenya. Kaka group be wanenore ni wadhi timo a lot of production nikech koro wayudo support mag inputs mondo watim export even to outside Kenya, not within Kenya. Mine gi nitie aprons mimiyogi ma konyogi seche ma gitiyo ma ok ni chafu lwar kuomgi. Gi gloves mondo mi chok rech kuth rech ok nya chuo, gi gloves mipogogi. Apisa maduong' e migao mar e kaunti ma Migori Jojo Chola wanja pith rech, johan rech kaachiel kod jolupo, marawere kaachiel kod mine bende oseyudo masinde mag kano rech mondo koro rechgi koro kik kethre. Ochola wacho ni masinde gi dhi konyo duoko piny kethruok mag rech ma osebedo ka koro kelo lal mathoth ne jolupo, jopith rech kaachiel kod johan rech e kaunti ma Migori. Gik michiwo kagi gin gik machalo kaka cooler boxes madhi konyo minewa e rech makethore bang' ka koro osewero. Nitie gima koro nyalo kete rech nyalo bet muda mang'eny moloyo. George Juma, Ramogi TV, Migori.